kadengo kapako ruodha magendo, asiko kadengo kapako ruodha manowaroya. Nyasacha nowara noloko ngimana, nopong'a gi rope mosingona ngima mochwere. Mia onge lal kapake to an gi geno, abiro kwano mosekotime kit ngimana, mondo jachien owinji koneno rach to ka otol odere. Kapod atin jachien oramo ni negoya, higni 2 kaninde piene katuora. Jonyuolna notemo gi yore duto motamore, bang'e ne gibola giwacho tho en gi Nyasache. Kojok ni kawe kojok ni we waonge nyalo. Nyasacha nokecha nochangoya nogole pien, minoketho teko mag mudho duto mane jachien ochano. Nomeda ndalo nokete pinye naland nyinge, manomiya lande ka onge luoro kamora mora. Ka ane gweng'wa ka ane mwache talando Nyasacha. To ka an kijana jachien noduogo kawuondo ya, nonyisa namadhi njage kabed wuoye, nonyisa nachodie kabed wuoye, nonyisa nalawo thum nagoje. Mago natimo noketho nyinga madwanyora, kamana kale kane ji onena ne ng'udho lao. Jomoko ne wacho narundora naromo gi jela, negimaka girwake jela Nairobi buore. Nyasacha nokecha nogole jela ne okachulo, minowara mopong'a gi rope moloko pacha. Noluoka gi rembe mabedo mapon, nomiya nying manyien ma ji oluoro. Nonyisa yore mabeyo monengalo emaluwo. To kaseko kendo jachien oramo ni okanyuol, jaoda kanomako ich to iye wuok. Nyaka ding'wene ka iye wuok ne lit adier. Naneno giko madongo mabuogo dhano, higni mang'eny kadagi dhako ka ok nyuol. Nawinjo weche machuoyo chuny malit adier, nasiko kalamo kasayo ruodha karito singo. Ni Nyasacha yie ipara imiya nyathi, nochope kinde mowinjore nomiya nyithindo. Kaneno nyithinda to chunya mor Nyasaye wuora, asekotemi mafwenyo ni jadier. Jogo malami gadiera itimonegi Nyasacha. Tapimigi ng'awa e piny ka Nyasacha, jomwandu duto me piny ni asetemogi. Giwuonda to kaloko ng'eya gikuodha, gigosi boye giwacho fupe momiya kwamo. Chandruokna e morgi kang'iyogi, giwacho ni okawinjora e nyimgi. To inie Nyasache joma ofuo gi joma riek, inie Nyasache jomwandu gi jochan. Ine wuon nyithi kiye chur mondo liete, irwako jogo mochido koda joma ler. Unido
donje yot ing'won pile Nyasaye wuora. Tekna seyena jaricho tiwena richo, tadoko nyathini tawinjo ber Nyasacha iberna. Iromo apaka e pinyi kaka te polo be, gigo duto te manichweyo owinjo paki, moloyo to dhano nichwe e kiti wuon. Ihera mogundho mimiye teko notele piny, mumbi maler masomo ema wacho mago. Malaike duto me polo malo pakoi Baba, nyaka jo kirubi me polo malo kuloreni. Anto an ng'a an dhana manie piny, muchie maywe kayudo teke katimo giga. Fuonde duto te magiringra winjo paki jawar, ang'a modhoga tafulo weche mami duong' Nyasacha.